Ogalo koso Luhumbru, ajaka no mako bura, atiyo Jaramogi Oginga Odinga kae, kendo an lecturer Maseno University School of Medicine, mwapunje lakteche ma pod puonjore sani. Amor mokalo mar bedo kodi kendo wadwoko nwero kamano kuom yawnwa thuolo ni mondo mwagoye mbaka ipuonjo oganda kotenore kod weche kata tuoche mag obwongo. Moro kapok wadonje kuot mar obwongo, ma bende wadwani wakete maino odiechieng' ma kawuono. Obwongo en fuona matiyo nade ma ok onego bed ni obed gi gimoro amora, ka ber onego bed ni otiyo nade? So obwongo e gima miyowa kitwa ka dhano. En gima wanyalo wacho ni en control center. Koda kichiew, koda kinindo, mano tich obwongo. Kiwuotho, kiloso, mano tich obwongo. Kiwinjo rem, obwongo manyisi ni gimoro rami. Kineno gimoro gi wang'i, wengegi neno ler, obwongo ema neno wang' ng'ato, koso neno rangi machal kamae, koso neno ni mae matoka. Gik moro amora mwatimo ka dhano, obwongo ema wacho ni en control center. Ka adundo tiyo, ka obo tiyo, mago te, obwongo ema control kaka weche go dhi e dendwa. Maka poni gimoro nyalo bet marach kata matine obwongo, to mano nitiere kaka rochruok mar tich bende dhi rochore e del. Adier, nikech obwongo ne machiegni mogik gi kitwa ka dhano. En magima koro mi ipogori gi le. Nikech ng'eyo mwang'eyo kaka dhano, gima pogowa gi le en obwongo ma wan go. Ni wanyalo loso gik moko, mano obwongo dhano. Ni wago thum, mano obwongo dhano. Ni wadhi kiwanja go opira, mano obwongo dhano. So gimoro amora mathago obwongo no kaka otiyo, biro machiegni ahinya gi kitwa ka dhano. Daktari, yiena mondo mikoro wadonje twak brain tumor kata kuot e obwongo. Kowacho ni kuot e obwongo wawacho ang'o? Kowacho ni kuot e obwongo, wawacho ni nitie gimoro madongo e obwongo kanyo mok onego bed kanyo. Nikech obwongo nitie kaka ogere. To ka nitie gimoro ma koro odonje kanyo, to medre, ni dwe ka dwe, juma ka juma omedre. En gimo kuot madiyo obwongo, mwaluongo ni tumor. Wantiere ga kod kuot kata dongo e dendwa kaka dhano. Inyalo niti samoro nitiere gimoro madongo kata e ng'ato, nitiere gimoro madongo e fuon mopogore opogore. Adwani mondo mikori miya pogruok gimomiyo mar obwongo ni onego bed ni wakawo gima ino mathoth kata kopogore kod growth kata dongo mamoko mantiere e del dhano. Growth nyalo timore kamoro amora e del. Onyalo timore obwongo, onyalo timore nyambich, onyalo obok, koso adundo. To gima koro pogo mek obwongo gi en mana ni kaka obwongo ger en e chogo ma ok nyal chorore kon gi kon, molongo ni skull. Ka dipo ni gimoro medre iye kanyo ma koro dongo, ochako diyo obwongo. Kochako diyo obwongo kamano, nyiso ni onyalo rikni mondo koro ngimani bedo marach, kata tho biro mapiyo molo gima ni e bund iyi kamae kose kori. Nikech kanyo nitie nafas moro ma kata ka nitie gima donge iye, nitie nafas ma fuonde moko nyalo yarore. To e wich kae onge nafas tin. Obwongo ng'eny opong'o kanyo. Ka nitie gimoro ma koro donge iye, mano nyiso ni obwongo diyore, nafas bedo madiny, koro ng'ato dhi gimoluongo ni koma, kata nyalo nege mapiyo ahinya. Mano e gima wawuoye nyakwara Mongi Ajwang' en kuot mora mora e obwongo. Iwinjo kaka daktari oleronwa ni kako chiwo obwongo kata kaka Nyasaye nolose, nitiere gimorite mwaluongo ni skull. Skull no en chogo. Maka obwongo nitiere iye kanyo, ok onego bed ni gimoro chak medore. Maka gimoro medore kanyo, to dhi diyo obwongo ni. Seche modiyo obwongo ni, odhi kelo ne chandruok mathoth mokalo. Ang'o manyalo kelo kuot kata dongo mag gik moko e obwongo? Kuot mora mora koso dongo mora mora e del en masira, en gimocho ni en accident. E del dhano, nitie gimolongo ni cell, kamora mora e dendi. So nyambich ma ingo kawuono pogore ma ne ingo higa mokadho cha. Kata choke gi pogore, nikech cells gi medore, moti to tho, aeto manyien koro medore e dendi. Kaka gimedore no, so wach ni ihinyori kamoro, ng'ato ng'adi kamoro idhore no, cells go koro medore, gidino kamo hinyore no, aeto nitie break ma koro nyiso gi ni oromo. Koro we medoru. To ka dipo ni break no ok ti maber, nitie hitilafu matin, masira matin motimore, to koro break no koro ok ti. So cells gi dhi ka medre, aeto kama gintie no, koro gimoro koro dongo gimokuot. Mano gimoluongo ni tumor. Mano nyalo timore kamora mora e dend dhano, kendo nyalo timore ne ng'at mora mora.
nitie gik moko e del matemo dogo, wacho ni risk mar mano timore piny to pod nyalo timore ga, so en masira ema nyalo kele. So ka gima kamano timore e obwongo to wayudo brain tumor, mane kaka gichako. Ok ang'eyo mori ne inyalo lero nikech in milonye weche mag obwongo, in misomo weche gi. Debede ni wanyalo bedo kod thuolo ni wanyalo bedo noringo e anyuola kata e family ni samoro un ga kod gik madongo ga masira matimore e cells mamiyo gik moko dongo e family, koro ng'ato nyalo bedo kod magi koso mato ng'ato ka ng'ato ni mana nyalo bedo gi mare. Nitie moko manyalo timore di ng'eny e anyuola ng'ato, nikech nitie moko maringo e family ok ging'eny. Ng'eny gi timore mana ka masira manyalo timore ne ng'ata ng'ata. So nitie moko kaka mar thuno, monjo ni breast cancer, manyalo ringo ga e family. Ng'eny miko obwongo gi ok gin e family, to nitie wawacho ni minority margi ma ok ng'eny ahinya nyalo timore ga kamano. To ng'eny gen gima nyalo timore ne ng'at moro amora nikech en masira manyalo wuok e del. Ma onge gima inyalo wacho ni ma ka ng'ato timo to ang' nyalo keto ne kuot e obwongo kata kuot kuonde moko mag del. Kendo mano penjo ma is very important, nikech jomoko wacho ni kitimo kamae to ibro yude, kok itimo kamae to ibro koso yude. Mano ok en adiera, nikech for example kwa wacho ni kuot mar obo, wacho ni lung cancer, wang'eyo ni joma madho ndawa nyalo yude molo jomoko madho ndawa. To wang'e joma ng'eny ma madho ndawa to pok oyudo wachno. To nitie moko ma pok oneno ndawa, pok obilo ndawa to pod ginyalo yudo kansa mar obo. So kuot mar obwongo ni owach ni onge gima nyalo wacho ni mae ema kele, koso mae ema koro bro geng'i mondo kik ikele. To nitie gik moko ma wacho ni nyalo timore ne ng'at moro amora. Mae achiel kuomgi. So jomoko be wacho ni kama otimore kuomi mano nikech ok itimo kamae, koso nikech nitie juok moro mojuki. Mano be ok adier. Mano ema very very important ni ji ong'e ni mae ok en gima ng'ato nyalo timo ni kelo ne, koso ng'ato nyalo timo juok moro ma miye ng'at moro. Thothne weche mag kuot, daktari, itudo giga kod weche mag kansa, nikech miwa ranyisi bende kuot mar kaka thuno kata nyimbich kata lokro ma bende okuota gin cells mano oyudo masira, koro gidongo kaka onego bed ni gidongo. Onge gima nyiso gi ni koro romo mondo mi giwe kanyo. Ere kaka ibro fwenyo ni to nyalo bedo cancerous, to ok nyal bedo cancerous? Gima nyisi ni mae cancer en growth koso dongo ma nyalo kere, ni onyalo chako kamoro aito kere olako dhi kuonde moko e del. So wach ni growth moro chakore e nyambich, bang' sa inyalo yudo ni odonje chogo, odonje nyarogno, odonje obwongo. Mano kansa. En gima kochako kamoro to okere, olandore. To growth ma ok kansa, mano gima chako kamoro to kanye mosikie, omedore, omedo bedo maduong' to osiko kamoro achiel no. Ok en gima dhi kero, ok en gima dhi lak e kuonde moko e del. So gima wacho ni mae kansa en potential mare mar wuok kamochakie no, aito iyude kuonde moko e del. To nitie growth moro ma chako kamoro to kanye ma emosikie. Ng'eny kuot mar obwongo siko mane obwongo. Ng'eny gi ok spread oko. Nitie moko manyalo spread oko, to ka gi spread mane sangalo ni spinal cord. So wanyalo wayo obwongo aito lak piny kodhi e spinal cord. To ng'eny kuot moneno obwongo chake obwongo to siko mana kanyo. Kuot manyalo wa kuonde moko, manyalo wa e thuno, koso manyalo wa e nyambich, mago koro nyalo lak. Odhi kuonde moko, iyude e chogo, iyude e obwongo, iyude e obo, and so on. En kuot mar obwongo ma bende wachonwa kacha ni mag obwongo gi to thothne ok gin ga mag kansa, to kapo nono ni owuok obwongo onyalo landre mana kodhi e sangalo. Koka okang'eyo kanyo bende onyalo yudo yore moko ma odhi e fuoni mamoko mag del. Inyalo pimonwa koka wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato chako winjo to nyalo chich ni nyaka bedie. Ok timre mang'eny ni mochake obwongo landore e fuonde moko. To gima timore mang'eny ni mochake fuonde moko dhi e obwongo. Actually kuot maneno mang'eny ahinya e wich e obwongo ok chakre ga kanyo. Wayudo ni mochakore kuonde moko e mang'eny ga e obwongo. Kitimo scan koso kineno kako chal, ok inyal ng'eyo ni ma to akanye. To kwa pimo gi koro bang'e waneno ni ng'eny gi oa kuonde moko. Ma chakore e obwongo be timore ga
to ng'enygi be mana kaka wacho ni ok gikere mang'eny. To mochako kuonde moko dhige obwongo nikech obwongo yudo remo mang'eny. Cancer cells gi gin gilandore gi remo, so giwuotho ei remo. So nikech obwongo yudo remo mang'eny, remo moa kuonde mang'eny nyalo kadho kanyo, aeto koro tero cells moa kuonde moko e obwongo. So ng'eny growths moyudo e wich e obwongo aga kuonde moko, aeto gilak gi e chuny, gi e nyarogno, aeto gichopo e obwongo. Ma ok ni mawuok e obwongo dhi kuonde moko, wuok kuonde moko to dhi e obwongo kaka thothne gitimore. Daktari, daher mondo mi wadonjane ranyisi ma ka ng'ato chako winjo e dende to nyalo cheche nyaka bed nitiere gimoro e obwongo, nikech kane wachako chenro ni leronwa ni obwongo en gimochwe e skull en chogo, tiende ni nafas no oromo mano obwongo no kod kaka obwongo no chal, maka gimoro chako dongo iye kanyo to chako di obwongo. Seche mochako di obwongo kang'eyo ka ranyisi ng'ato biro winjo koso. Ranyisi ng'eny. Mokwongo wich bar. To ok en wich bar moro machal gi wich bar miyudo pile pile ni. En wich bar moro ma kata kimwonyo yien pain kila moro to ok odog piny. En wich bar machandi ahinya gokinyi. Ka dipo ni nindo, kichung' malo tiwinjo ka gima beto ber. En wich bar ma seche moko biro gi ng'ok. Ing'ok kata kapok ichiemo, kata kionge gimoro e ito pod idwa mana ng'ok. So wich bar moro amora modhi juma achiel, jumbe ariyo, mok dog piny. Mano nyalo bedo ranyisi ni nitie gimoro e ubongo mamedre makoro nafas orumo. Mar ariyo en ndulme. Ng'ama koro osebedo ng'ama ng'ongo, manok obedo gi sida ka nyathi, to chako gore piny. Oriere ka ng'ama nigi ndulme ma jo Swahili wacho ni kifafa. Mano be nyalo bedo ranyisi, nikech gimoko onego bede e ubongo ka koro dongo kanyo, to chando kaka ubongo tiyo. Mano be nyalo bedo ranyisi. Mar adek en gik mane wawacho ni ubongo timo ka. Ineno ni ng'ato mane loso maber koro bodho wach kagima leo bedo mapek. Ng'ato mane wuotho mana maber koro ywayo tiende konchiel koso bade konchiel ok ti maber. Ng'ato mane loso mang'eny, mane obedo ng'ama mor koro nindo saka sa. Kagima en ng'ama opogore gi kaka ne en gacha. Mago te nyalo nyisi ni nitie sida mar obwongo manyalo bet kuot no, manyalo bet tumor no. Neno kochako dok piny, nitie tumors mabiro e kind wang' dhano kae. Mano koro diyo leche, nerve mae wang'. Makoro ng'ato chako wacho ni to ok anen maber, aneno mieri, ok ane rangi maber. Mano nyalo bedo ranyisi ni ok en sida mar wang' owuon, nyalo bet sida mar obwongo. Nikech mana kaka wacho no, gima neno en obwongo. Wang' kao ler to obwongo ema neno. So kineno pogruok gi kaka gik ma obwongo timo, ineno pogruok kuomgi. Mano nyalo bedo sign ni, ranyisi ni nitie kuot moro kamoro. So wich bar, gik machal gi ndulme, kendo pogruok e kaka del tiyo, kaka gik mobwongo control go kaka gidhi. Nyakwara Mugiajwang', wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo, waduogo kendo wabiro dhi nyime. Seche ma wabiro duogo gi daktari biro medo leronwa ni seche ma wich bar ahinya seche ma gokinyi en ang'o ma otimore e obwongo ka. Seche ma kuodi cha dhi nyime otimo ang'o e obwongo ka ma ang' nomi wich bar ni obero makati muonyo yath to kodog chieng'. Ndulme iwinjo koleronwa maber, in ng'at manodonga donga ka itin mayonge kod ndulme kaito ipo kimake diere ma iduong' gimoro rach e obwongo. Ineno ka tije manitiyo, tiende ni, fuoni ni ok tiyo makare, kata weng' neno bende ineno ka koro ntiere kod lokruok. Mano en chandruok maduong' ma kiki kawe yoro yema tema tek mondo mine laktar. Kiki dhi mabor, kiki sudi, waduogo kendo wadhi nyime kod chenro wa makawuono. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811*414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Aparnit boduogo ka. Jogweng' kae bende biro chako wuoyo kuome. Nyasacha magi ang'o matimre? Iga manyien ochako 2026 janeno maro kange ni pange nang'o, lakini Nyasaye ni kodwa te. Omiyo an kaka Papa Vic kang'isi ni iga ni aiko ni mathoth sana. Med mana bedo kodwa kae. Happy New Year Nyakoro Mongojwang and a prosperous 2026. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipga malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chendo ni biro ni achiel kachiel kawuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wang'iyo kacha kuot mar obwongo, gigo manyalo kele mabede daktari owacho ni en masira, en wanyalo wacho ni accident, gima ok onego bed ni timore obwongo ma ang' no kel chandruok. Daktari ni leronwa maber, ranyisi kaka tuo mar ndulme, tielo ma samoro ok ti maber to noti atia maber, bat ma samoro ok ti maber to neti atia maber, wenge ma koro ok nen maber. Mago gin moko kuom ranyisi mag chandruok ni nitiere gimoro marach e obwongo. Kapok adhi ahinya koni, yiena mondo mi aduoge gwengewa mag Kaluoka. Chandruoge mag obwongo gi ng'eny marom nade pacho ka ahinya gwengewa mag Kisumu, Nyanza kod alwora mare? Waneno gi mang'eny. Gima tek matin en ni waonge record maler ahinya manyalo nyisa ni kuom ji 1,000 waneno cases adi. To waneno gi kaka nawacho cha ni ng'eny gi gin kuot moa kuonde moko e del makoro dhi e obwongo. To mae obwongo moch ni primary brain tumor mochakore obwongo, mago be waneno ga thurwa kae. Kendo tinde nikech wan gi scans wayudo gi mang'eny kaka molo kaka ne waneno gi
ndalo mokadho ka. Kendo waneno gi nyithindo be, mae gima seche moko ji wacho ni adier nyithindo be nyalo yudo sidani nikech kuot ni timore e cells ma medore mang'eny. Nyithindo nigi cells ma medore mang'eny e ubongo kata molo jomadongo. So nitie group ma nyithindo ma be yudoga kuot e wich nikech gin gi cells ma medore mang'eny nikech pod gidongo. So waneno gi kuom joma dongo, joma hikgi koro ng'eny, modhi higni 50 gi 60 gi malo koda gi nyithindo. Magi group ariyo moneno kuot mar ubongo ni mang'eny. Kar nyithindo kanyo to understand daktari nikech nyithindo cells gi dongo mapiyo piyo. Jok ma higi oseniang', ang'o matimore cells gi? Magin bende ging'eny kod chandruogni. Ging'eny kod chandruokni nikech kaka ng'ato medo higni e kaka masiche matindo tindo timore e cells. Makoro nitie cell manigi masira motimore higa mokadho cha, aeto masira mar ariyo nyalo timore e cell no. Aeto ariyo go koro combine to miye olokore obedo kuot ni obedo tumor. So kaka ji medore gi higa, risk mar yudo kuot machal kamae gi tuo mar kansa dhi malo nikech masiche matindo tindo gi wacho ni gi accumulate koro gibedo mang'eny e cells mar ng'ama koro duong'. So risk nyalo dhi malo. Lernwa, kinyalo kete gi dhok mayot mokalo ni kidienje mag kuot mag obwongo en na kidienje achiel mwacho ni en brain tumor koso gibiro ga e kidienje mopogore opogore. Ponono ni kidienje mopogore opogore githoro ga bedo kidienje mage. Ging'eny nikech brain wuon nigi cells mopogore opogore. So nitie tandarua moro ma umo ubongo kamae miluongo ni dura. Nitie growth ma ae dura no makoro en kodongo kodok piny odio ubongo ko odok piny. E ubongo wuon nitie cells moko miluongo ni glia, mago be nyalo yudo kuot. So gin koro gichake iye kanyo to gimedre gidio ubongo directions te. Nitie moko ma chako gi nerve cells wuon molongo ni neurons, mage cells makoro tiyo tich mar ubongo. Mago be nyalo yudo masira ni gichako kuot. So gipogore kendo kata thieth margi opogore nikech kama giaye ubongo wuon. Kendo ubongo be ok en ni otiyo ni kuonde te timo tich machalre. Nitie part mar ubongo mar neno, nitie part mar winjo, nitie part mar wuotho, nitie part mar loso. So kiyudo growth e part mar loso no, ibro neno sida gi loso. Mane e kaka wang'eyo gani to growth ni en kono mane kendo cells mane kanyo gin aina mage. Aeto mane makoro nyiso ni to mai wanyalo thiedhe nade. Duoko kama ni leronwa kata ni kapono ni ng'at mane samoro wuoya maber to chako budho wach manyiso ni part mar speech emo bedo affected. So part mar speech for example en koracham mar ubongo. So kaka Nyasaye nochweyo en koracham mar ubongo control korachich mar del. Korachich mar ubongo control koracham mar del giwilore kamae. So kaneno ni ng'ato koro budho wach apenyo ni mano most likely koracham. Aita neno ni bade ma korachich koda gitiende ma korachich koro ok ti maber. Kora ng'e ni shida no ni koni. Nikech ubongo wuon wawacho ni en gima organized, en gima opangore maber. Ni ok en aina ni kuonde gik moko okere en gima organized mopangore maber. So ka nitie sida inyalo neno ni mae e kama sida no nitie. Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka kidieny mane mar kuot ma uthoro neno mang'eny. Magi malo to dio ubongo gi piny, magi e ubongo kato kuot makore no kuot e ubongo. Thothne uneno mane mathoth tang'o momiyo. Ma number 1 ema wawacho cha. Moa kuonde moko to donjo ubongo. Mane number 1. Mar ariyo en mae tandarua ni, mae dura ni makoro dio gi piny molongo ni meningioma. Mane moneno mar ariyo. Aeto koro mar adek moae e chuny ubongo wuon. Aeto medre. Waseneno ranyisi mabende isepimonwa maka ng'ato neno to nego bedni ochich. To thothne daktari idoga ni samoro waneno ranyisi moko to wakawe yoro yiem. Kuom ranyisi ng'ato ni wuoya maber. Wacho ni nenore mana ni gimoro e marach e denda. Samoro ng'ato ne onge tuo mar ndulme. Mana kaka ni wacho cha ng'ato nyalo kelo gik moko kaka juok. Ang'o gini ma ng'ato nego bedni time kit ngimane kapo nono ni oneno ranyisi mani wachonwa ka opogore kod ringo matek dhi e osiptal nikech osiptal ka bende wadwa bire. So ranyisi kineno mokwongo nyaka ipenj ni to
nitie pogruok mane nikech ka wiyi obari kawuono ti iyweyo matin imuonyo panadol moro to kiny olal, mano ok en sida maduong'. To ka dipo ni ochako kawuono kiny pod obari, bang' juma koro medre, koro iyudo ni kata nindo kata iyweyo kata itimo ang'o pod omedore, kifuolo tiwinje, kitemo wacho ni koro we awe tich matek, we iwe matin, pod ok owinj wach, mano koro nyiso ni nitie sida kanyo. Kineno ranyisi ka thudhno, ni iwinjo thudhno e lith lweti, tiweyo matin, to mano lal, mano is not a problem. To ka dipo ni iwinjo thudhno kawuono to kiny omedre, kiny koro badi te temo tho, koso tiendi te temo tho, mano koro ranyisi mok inyalo wacho ni wawere gi mae gi matin, mae ika koro medore ni koro ati, mano nyiso ni ringe hospital, nikech ok wanyal timo diagnosis mar gini, ok wanyal ng'e ni sida ni kanye unless waneni e hospital, ma ok gimi nyalo thiedho e ot. Ok gimi nyalo tiyo gi yend nyaluo koso irwayi, nikech ng'eny ji koro wacho ni badani koro ok ti maber, ni jorwecho koro biro girwayi. Ka ineno ranyisi machal kamano, rwecho no ok bi konyo, nikech sida ok en e badi, sida ni e obwongo. Kok wadil gobwongo no kata urwayi didi, ok ibi neno pogruok mang'eny. Magi maduong' ka ani en temo timo gigi nyadala nyaka koro wawerego. Kineno ka chandruok nitiere kamoro tema tek mondo mi idhi e osiptal, seche ma ng'ato osebiro e osiptal, itimo diagnosis nang'o, nikech ranyisi gi bende biro ga kod tuoche mamoko mopogore opogore. Kuom ranyisi ka po nono ni speech, ineno ka koro ng'ato ka wuoyo chako yware, samoro tiendege chako ywa piny, samoro tiendege ok ti maber, nyalo yudo kata ni samoro nitiere kod hinyruok. Ibo timo diagnosis mondo mi iwach nade ni to ok en hinyruok, to ok en mama, to to en brain tumor. So iwache maber ahinya ni ranyisi nyalo gimoro achiel nyalo bedo tuoche mopogore, nikech ng'ato nyalo bedo ni bodho wach nikech omer, okay? Koso owuotho kodang ni okwang kamae nikech omadho gimoro, koso so nyakwa nowach ni to story ne chal nade, opimonwa ni to tuoni nochako nade, to omedre nade, to sani koro idhi nade. So gimokwongo en winjo wachni ni tipime nade. Mar ariyo en scan, nyakwa go picha mar obwongo, mane gimo wacho ni gold standard, makoro nyiso wa ni to sida ni kanye. To scans gin ariyo, nitie achiel miluongo ni CT scan, nitie moro miluongo ni MRI. Mano hospital machal kamarwa ni ma Jaramogi Oginga Odinga wan gariyo go te. Ni ka ng'ato biro to wawinjo wach mowachonwa no, to chal ka gima mae nyalo bedo brain tumor, wa ore scan. Mane test manyaka tim, nikech scan no nyiso wa maber kaka chogo chal, kaka obwongo chal, kama leche mar remo kadhie, ka nitie dongo moro koso kuot moro mar obwongo, onyisowa kuot no maber, kendo onyisowa ni en kuot mani kanye, en e part mane mar obwongo. Aito wacho ni to mwaneno ni to gigi waneno jatuo gitudore, mana kaka nanyisi no ni ka kobodho wach gino ni e side mar brain ma control weche, ma control loso, en kora cham koso en kanye. So step mar achiel wawinjo wach ma jatuo wacho, wawinjo history mare. Mar ariyo wapime gi scan. Aito nitie test moko monyalo timo, monyalo pimo remo mondo koro wach ni tuoche mamoko go, nikech wich bar nyalo bedo malaria, okay? Wich bar nyalo bedo infection moro manie remo. So wacho ni to tuoche moko go nyaka wachek ni gionge kapok wacho ni ma en brain tumor kende. So bang' pimo remo gi go scan, koro nyalo bet piny wacho ni to ma en brain tumor, ma en kuot manie obwongo. Ma en ogin test matin, nikech nyaka tim gi okang' kokang' mondo mi kik gimoro bau, nikech gimoro inyalo poka obayi to kare en gima ne ang' nyalo kelo ne jatuo ni chandruok matamre gi nono. Moro kapok wadonjo e weche mag thieth, daher mondo mi pimna, nikech samoro watime ahinya ka wan dala, iyudo ni samoro wiya bara odiechieng' kodiechieng' kaka ni pimonwa chato ng'ato ling'a. Samoro ng'ato tiere kod gimoro kata lokruok moro e dende, ranyisi mane pimonwa ka, to wacho ni en ga mara kama po nono ni ok ofwenye e yo ma piyo kaka dwarore. Nikech nitie shida moko ka wich bar no miwacho no, nitie tuo miluongo ni migraine. So joma nigi migraine, mago joma wigi baro gi kata igni nyalo kadho, to wiye bare, tiyo gi yien to bare to duogo, to bare to duogo. Mano jatimore ga. En mane momiyo watimo test mamacho go. Nikech ng'ama nigi migraine no, kwatimo scan mare mar obwongo,
ochal ka obwongo mar ng'at moro amora, ochal ga ka obwongo manomo maonge shida moro amora. So gima nyak watim en nyak wakaw jatuo ka ng'at achiel, ok ni chal mai chal gi mai chal jatuo ka jatuo en mana dhano achiel no kende ema koro iwinjo wachne, ipime maber, iwacho ni to ere gima waneno kae mopogore gi monego wane, nikech wich barno nyalo bedo, nitie joma nigi tuoche moko mamiyo yes, ka ng'ato yudo stroke, mano ok en kuot manie ubongo, to koyudo stroke bade konchiel nyalo tho, tiende onyalo bedo no koro ywayo tiende, kata loso nyalo yudo chandruok. To stroke kwa pimo hospital opogore ahinya gi kuot manie ubongo ni, opogore ahinya gi tumor. So wabro neno gi scan. So kata ka nitie tuoche manyalo bedo gi molo ni overlap gi chalre, kineno jatuo no ma nyalo chal gi moro cha, to wan koro gi test gi mwatimo koda gi scans mwagoyo manyalo nyiso ni ten wadhi koni rather than kon moro cha. Manyaka tim tests gi nyaka tim scan mondo me yudi chandruok nitiere kanya. Ero ka point mikelo mar stroke no, nikech adier stroke bende biro ga kod ranyisi mopogore opogore, nikech pod en chandruok e obwongo, ang' no kel hinyruok e del, nikech obwongo e kama del yudo godo konyruok. Nyakwaromogi Ajwang' daher mondo mi apar ni chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wantiere kod laktar molony e weche mag obwongo, iwinjo kaka opimo kendo puonjo maler mokalo. Tiere gik ma kiwinjo e dendi to kik iling godo, kik irwa, seche mirwayo no to ok kony kata matin. Wakaw yueyo ka waduogo, to waduogo ka anito Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka aponono nyosetimo test gi te moyudo ni en chandruok mar obwongo. Thieth thoro chako kanye, thieth dhiga nade, ntiere kaka inyalo geng', ntiere kaka inyalo konyi ng'ato mondo mi kik obed kod thuolo mar yudo chandruoge kuot mag obwongo koso. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Erokamano Nyikwaramogi, nyinga Milton Ochieng Jaka Black. En thuolo mar go erokamano ne Nyasaye kuom higa makoro kaloni, to ka wadonje higa manyien, wakwayo nu johera mag Ramogi TV duto Happy New Year. Beduru gi kwe ma Nyasaye oritu nyaka higa rum kendo. Oritu!
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nadi. Kabinet chario kati chario Nyakoronga Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek Nyakoronga Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakoronga Jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoronga Jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Asubuhi na mapema tuliweza kushuhudia ajali ambayo ilihusika pasi moja ambayo inaitwa Uwezo na hata lori ambao haya magari mawili yalikuwa yakielekea sehemu za Kisumu. Ji auchiel otho bang' bas yudo masira e apaya Malundiani Muhoroni ka komachielo bas mar Guardian oyudo masira kendo weyo jopuonjre 10 gi hinyruok Kimende. Ukiangalia hii barabara imeisha upande huu na imeisha upande huu. Kwa hivyo hata ukiona kuna accident, ukishuka upande huu utaanguka. Kwa hivyo accident inatokea kwa sababu hata ukiona kuna nini ushuke upande huu, shoulders za rami zimeisha. Namba 2 hii mataa unaona iliwekwa. Pia nayo hii mataa imetuletea shida kwa sababu haiwaki. Masiche mathoth mag apaya matimore e gweng' ma Karai, apaya mawuok Nairobi kadhi Nakuru omedo kelo luoro kod penjo mathoth. Ang'o matimore Karai? Wuoche ni malo, kalam ni malo, buge be ni malo. Koro kaka jonyuol timre onge angaika kaka na wuotho kama gige nagi tich tek moloyo ok wawinj mayot kaka janyuol. Moko kuom jonyuol medo ywak ewi medruok mar nengo mwandu ma jopuonjre donjo godo e skunde. The people who are undertaking the works are people who do not qualify to be called a contractor. We want to send a strong warning that once you are caught undertaking such works, you'll be prosecuted. Sirikal ogolo siem ne jogedo madhi ataro gi chike e gwenge maseme.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tuo kata kuot mar obwongo inyalo kel kod gik mopogore opogore kaka higni medo sudo ne nyithindo mapod tindo ne ji duto te gimoro amora nyalo timore ma ang' nokel masira e cells kaka gidongo mondo mi okel chandruogni. Daktari, ilonye weche mag obwongo, ilonye weche mag yeng'o, ng'ato biro kod ranyisi mane waneno ka itimo tests kate, ipimo gik moko mane wacho kate. Okang' mokwongo utimo Jaramogi Oginga Odinga ka en ang'o? So mokwongo ka ng'ato biro gi ranyisi, wasetimo scans wa, waneno ni nitie kuot moro e obwongo. Penjo mokwongo en ni en gima obwongo mochakore kanyo koso moa kamoro mopogore. So mokwongo kata kwasetimo test mar obwongo no, nyaka koro wang'i kaka kore chal koda gi kaka iye chal. Nikech ka nitie shida e nyambich, ka nitie shida e obo koso e kore kamoro, manyalo bedo ni emo spread nyaka e wich. Mago wa test te. Ka en dichuo, wapimo gimiluongo ni prostate. Nitie test mar remo, wapimo, wanyisowa ka nyalo bedo ni shida no ochakore e prostate. Winjo wach machal kamano ni nitie kuot moro e obwongo en gima nyalo miyo ng'ato luor. Nikech wacho ni to koro gima dio control center mar denda ni to watime nade. So mokwongo nyaka walos maber wawach ni nitie moko ma ok gin kansa. Ma kinyalo yudo thieth, tiyudo thieth michang kabisa. Kaka wathiedho weche mar obwongo gi kuot manie wichgi. Number 1 en bero. Bero nigi tije ariyo. Mokwongo wagolo mwanyalo golo. Nikech ka en gima okuot, ka en gima diyo obwongo, keto pressure e obwongo, omiyo ng'ato gore piny yudo ndulme nyaka wagole. Seche moko wanyalo gole te. Koro wadhi mos daktari kar bero kani. Ng'ato biro e osiptal. Uyaw wiye, iyaw skal cha. Iyaw skal, tandarua mana wacho no benitie, mano bi iyaw. Kiseyaw mano to koro ine obwongo. Iyudo kama tumor no nitie. Mano emomiyo scan cha en gima nyaka tim. Nikech scan cha ema koro nyisi ni timanye kae, kik imanye kae. So ang'i koro kama wadhiye. Wachopo kanyo. Wapoge gi obwongo ma normal, obwongo maber, ma healthy. Aito waneno kama entie. Aito wapoge watemo gole mos mos. Mwagole te koyo obwongo maonge shida ma ok wamulo. So mane tich maduong' kanyo. Kendo ok en tich mayot. Onyalo kawo seche mang'eny, nyaka seche 6, 7, 8 kwa gole mos mos. Nikech kamimulo nyaka imul growth kuot no. Moki hinyo obongo madhi maber, obongo ma healthy. Nikech ok idwa ni imedo ng'ato hinyruok. Idwa ni igolo gima hinye. Bero no temo golo mwanyalo. Mar ariyo, mogol no nyaka tere lab. Nang'o? Nikech jo lab koro ng'ade matino tindo. Aito giketo gisomo ni en tumor mar aina mane. En kuot mar aina mane. Nikech gipogore. So nitie moko ma kisegole dichiel ok en kansa. Mana kaka wacho ni kama entie no emosikie. Kisegole ok obi duogo, ok obi chendo kendo. Bang' bero no, the lab nyisi ni mae en kuot ma ok kansa. Kazi kwisha. Onge tich moro makoro nitie. Ka ng'ato osechango bang' bero to dok mana dala. Nitie moko mwayudo ni mae nyalo duogo. Chal ka gima en kansa. Koyude kamano to nitie thieth ariyo kendo mwanyalo timo. Achiel iluongo ni chemotherapy. Chemotherapy koro en yien mwaketo e leche, waketo e remo, ringo e del te. Nikech kaka nowacho ni kansa ni oringe remo. Onyalo lako kere e del kotiyo gi remo. So chemotherapy ni koro donjo e leche, dhi kuonde moko e del. Aito konyo gi nego cells mar kansa gi kuonde te. Thieth moro mwanyalo timo kwa yudo ni onyalo bedo kansa iluongo ni radiotherapy. So mano koro wawang'e gi stima gi x-ray. Mano koro kama ne nitie no, kama no betie no. Waketo x-ray wawang'e mondo ka dipo ni nitie moko mokere iye kanyo moko nyal neno gi wang'. To mano radiotherapy no koro temo nego cells mar kansa mani kanyo. So thieth nigi methods adek go. Bero, mano surgery, chemotherapy, mwaketo yien e leche, e remo, radiotherapy, mwawang'e gi stima mwa oko kama ni tumor no obedie.
Ok en tich mayot kata matin, ha? Ok en tich mayot. Mori nyalo pimonwa ni lokruok e yore mag thieth ineno nang'o e gwenge mag Kaluka wasedongore nitiere gik moko ma osebedie ma moro ne onge diere machon mamiyo koro thieth kata timo test gi nyalo bedo mayot kipimo kod diere machon mondo miyo jiwo ogandawa ni kata odoko ni ne wan kacha to koro sani wan ka nikech 1 2 3. No nitie lokruok maduong'. Mokwongo sani Jaramogi kae Kisumu kae nitie lakteche matimo surgeries go. Nikech chon ne onge ga neurosurgeon kae. Kenya, Western Kenya te ne onge ga neurosurgeon. To Jaramogi kae koro watimo operations gi kendo jotuo ma wayudo ni growth no ok en cancer gichango maber gidok dala. Mane step achiel mantie pogruok mang'eny. Ni koro nitie lakteche manyalo timo diagnosis wanyalo thiedho jotuo manigi sidage. Mar ariyo scans mawachogo koro ni kae kendo gitiyo maber. Kisumu kae nitie MRI, nitie CT scan, ok en achiel kende. Jaramogi kae nitie kendo hospitande moko be nitie. E region wa kae koda dhi Western kata kidhi Kisii pod nitie mashinde go manyalo juko tuo ni kapod growth no tin. Nikech ka diponi nitie growth, ka diponi nitie kuot no, ber kiyude kapod otin. Kiyude koduong' to koro okwakore gi artery mar remo, okwakore gi nerve, ler matiyo obongo, bero no bedo matek. So mane mar ariyo. Mar adek, facility mar ICU be koro nitie matiyo maber. Nikech bang' bero mar obwongo, ng'ato ok nyal dok adoka e ward. Mokwongo nyaka wakete ICU mondo ing'iye maber at least 24 hours odiochieng' achiel mondo koro wane ni weche oko odhi marach. ICU service koro nitie, lakteche mar anesthesia manyalo miyo jotuo yien madwarore be nitie Kisumu kae, Thurwa kae. Mago pogruok ma koro nitie makonyo ahinya. Lakteche be koro wapuonjo tich mabero, tich mar thiedho jotuo manigi shida mar kansa koso kuot mar obwongo. So mago te koro mano lokruok koro pogruok mantie Thurwa kae ma is only positive change. Apana mor mar winjo mano koro onge tiende mondo mi jotuo odhi kuonde maboyo boyo. Inyalo bedo ni nitiere Kaluka, ng'eni konyruok nitiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, ka daktari wacho ni Kisii nitiere siptande gi gwenge mag Western nitiere lakteche ma olony. Kato gin bende gitiego lakteche, en achiel kuom lakteche go ma bende tiego lakteche mamoko. Amor mar winjo mano, med tiego gi kabisa mondo mabed. Daktari, pimna yore mag recovery nikech en thieth mapek kotendre kod kaka ipimonwa. En thieth mok yot ne laktar, en thieth mok yot ne jatuo, to ko yot kata ne family mar jatuo. Ere kaka onego bendi rito jatuo ni? Nikech wacho ni owuok e surgery odonje e ICU. Kanyo be nitiere gima onego bende time. Kowuok kanyo obodhi dala bang'e. Ere kaka recovery process ni onego bedi kod? So recovery process no wacho ni odhi gi kuot moyudore. So nitie moko ma ng'ato nyalo biro ni wiye bare kosen gi ndulme, wayudo ni en kuot moe tandarua molungu ni diuracha. Kwa wagolo nyaka diura mani gi tuo no. Jatuo nyalo bedo hospital ndalo 3-4, chieng' mar 5 no koro wagole yien ma imiye gi IV, ma imiye gi veins, odok dala. Ochango ka en dala. Bang'e koro ochango makoro wanene mana e clinic, wanyise ni koro idhi maber, waneno ni kama wabaro no ochango maber, pien ochango maber, chogo dok maber, wamiye tik. Wanyise ni koro duong' bagi gachiel, wanuo scan, waneni onge gima oduogo kanyo, waneni weche dhi maber. Aeto wacho ni koro endelea na maisha, dhi mbele. To nitie jomoko manyalo biro ni tiende konchiel ok ti maber, koso loso be ok dhi maber. Bang' bero wayudo ni sida go pod nitie nikech tumor wuon noseketho kuonde mar obongo matimo tije go. So ng'ama chal kamano pod obiro dhi e ICU, obiro dhi e ward, pod ithiedhe. To bang' thieth nyaka odhi ka physiotherapy. Wacho ni neuro rehabilitation. Manyiso ni watemo duogo. Puonje kendo nikech obongo koro puonjore gik kaka weche nokethore cha. Koro otemo loso kendo, koso otemo puonjore wuotho kendo and so on. So maniluongo ni physiotherapy. So jo physiotherapy go koro bedo gi jatuo, onyalo bedo dweche kata igni ka ng'ato itimone thieth mondo teko ne oduog mos
loso duogo mos and so on. Nitie jomoko mantie gi manyalo lal kuome ma ok bi duogo. To mago wanyisi kata kapok watimo bero. Nikech kibiro ira to ok inen nikech kuot no oseketho leche ma madhie wingegi makonyo neno mano koro ok bi duogo. To wacho ni kwa weye kaka en no ang'o ma bro timore. Gini bro medore, gini bro negi. So wagole. To wang'e ni neno no ok bi duogo. So jatuo machal kamano pod bro dhi ka physiotherapy koso branch moro miluongo ni occupational therapy. Magi koro lakteche makonyo ng'ato puonjore kaka onyalo timo gik moko gi capacity modong kuome. Ni kata ka neno no lal koso loso lal pod nitie kaka inyalo communicate, inyalo yudo teko, inyalo improve, inyalo kata dok e tich. Okay? So mago te are important. Jo physiotherapy ni kanyo, jo iluongo ni occupational therapy ni kanyo, jo manigi sida mar loso kata jo moyudo stroke for example, nitie jo miluongo ni speech therapist. Mago koro ipuonjori kendo kako nigi losi, kako nigi communicate, kako inyalo ndiko and so on. Manyiso ni konyruok nitiere to koyude chon to thieth nyalo bedo maber kopim kod koyude kosedhi ahinya. Daktari, en twak mane tut mokalo, en twak mantiere kod puonj mang'eny mokalo kendo pod amedo duoko ni erokamano mathoth kuom miyo watwagni. Kapo nono ni ng'ato wiyo wil kod gik mang'eny ma wache chendo ni, ang'o ma diher ni kik wi ng'ato wil godo kotende kod twak ma kawuono mar kuot mar obwongo? Mokwongo en ni tuoche gi nitie. Ok gin juok, gin masira manyalo yudo ng'at moro amora. Mar ariyo, ka nitie ranyisi ma wachogo, biro hospital konyo, nikech kibiro chon kapod sida ni tin to wanyalo konyi kendo wacho ni outcome nyalo bedo maber moloka koro sida omedore. Mar adek, kendo penjo ma ji penjaga mang'eny ni to gima nie obwongo ni to dak umiya yath moro mondo amuony, dak uchuoya sandan moro mondo gini otieke. Mano thieth maonge. Kendo ka ng'ato nyisi ni in gi kuot e obwongo to nitie tablet moro minyalo muonyo koso nitie yath nyaluo moro minyalo wiro kamoro aeto gino dhi, mano ok en adier. Gima mano timo en imiyo kuot no time mondo omedre, imiye saa mondo omedre. Kendo sida momiyi ka en wich bar, ka en sida mar loso, ka en sida mar neno, mano be bro medore. So ka nitie ranyisgi, irikni idhi hospital. Konyruok nitie. Ok ni koro kwa nene kanyo onge gima wanyalo timo. Gik mwanyalo timo nitie, thieth nyalo yudore. So kadipo ni nitie gimoro achiel madawach ni kineno signs koso symptoms, kineno ranyisi ti idhi chon. Kendo kidhi chon inyalo yudo konyruok. Erokamano daktari, amor mokalo kendo duoko ni erokamano mathoth. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwa ni mondo imed lero ne imed puonje. Wabo yudi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka? Koso wanyalo yudi kanye kendo to namba mar simu bende kimiyowa wabo duoko erokamano. An Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral kae, wan ga gi clinic mar neurosurgery Tuesdays. Gokinyi kochakore saa 2, an ga Aga Khan Kisumu be. An gi klinik Aga Khan Kisumu ka ng'ato nigi shida machal gi mar obwongo koso luhumro, anyalo yudora kanyo. Namba mar simu en 0723 mano 723-650-907. Nyalo nuoyo? 0723-650-907. Erokamano daktari. Erokamano. Ne oganda duto temo miyo chenro ni obedo kako bedo ni ne Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital aduoko nu erokamano makende, ne jogo mochung' ne taya, ne jogo mochung' ne duol, ne jogo mochung' ne kamera, erokamano mang'eny. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua, erokamano mathoth. Ne daktari marwa makawuono, erokamano mang'eny. Erokamano maduong'. Wamba duoko erokamano mathoth. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar, an iluonga ni Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu, orituru masane.